Kaudhi nyimene ni jodaka Mathika kaachiel kod Juja ni kod pek mar wuoth bang' ka ohinga mar aora Ndarugo mane riwo kuonde ariyogo opodho okinyi manyoro. Ohingano ne olwar bang' ka lori mane oting'o kite mag gedo kowuok Juja kochimo gwenge ma kono e boma ma Thika moko kanyo kendo lwaro ohingano. Kaluwore kod jowuoth matiyo kod darajano, lwar mare ne ochungo tijegi duto mag ohala. Apisas mag counties mag kedo kod mach olero ni onge ng'ato moro amora mane ohinyore masirano, ka bende gijiwo jowuoth mondo ti kod apaya no mondo ong'i kaka inyalo lok ulalono. Gari ilikuja ikaanguka kwa hii darasa. Kwa hivyo tuombe serikali itutengenezee hii darasa, kwa sababu hii daraja inasaidia watu wengi sana. Kwa hii daraja kupita kutoka asubuhi, hii darasa inakuanga bise. Kwa hivyo tunaomba wa matangi atume watu watutengenezee hii daraja. Ile habari ilitufikia pale, walikuwa wamesema gari imeanguka kwa maji na kuna watu wamekwama kwa maji. Sasa tulifanya jukumu letu la kukimbia kukuja kuokoa maisha. Kufika hapa ndio tumepata ni gari imekwama na haijaanguka kwa maji. Hii daraja tumefunga kwa sababu iko on a very risk station. Tungeomba wakazi wa hii eneo kwanza wasitumie hii daraja mpaka itengenezwe.